Professor Pach kata weche mowuok e dho kango dwa pogore gi andika moro mane chwale mbui achiel kuom yore mag tudruok mag oganda e pacho ka kata e lony manyasani mawacho ni gido jo Kenya moko mawacho ni chal ka gima joma ne wacho ni kata joma nodwa nyiso mor ni gino kodhi kaka ne samoro jomoko paro ne jomoko seyo gi ni gin jomiluongo ni patriotic gi dho ngere jomoko hero pinygi to ni ndiko ni ere kaka iwacho ni ihero piny to jok ma itemo dhir kata joma dhiro jomoko to gine ma winjo bende gin jok moko hero pinygi to okang' wacho ni onge ng'ama ikumo ka okum Kenya okum William Ruto okum Raila Odinga in iwuon Professor Alfred gino king'e George aparo ni ayegi wacho okang' kendo aduoko erokamano maduong' ni Ramogi nikech imiya nafas mondo apim nigi pacha nikech pacha an kaka ng'e gini nitie weche kama manyaka wang'i matut mokwongo king'iyo pattern mar Amina Mohamed kano piem gi Musa Faki mowuok ni ing'e ni king'i pattern no and exactly the same pattern mar Raila nogo kura rounds auchiel round mar auchiel Amina nigi 25 votes to Musa Faki nigi 27 to kalure gi chik mar kura AUC the person with the lower vote nyaka luar kitamri to that's another problem constitutional problem but Amina no work at that stage tasenge kura no ki kucha Amina no gi kuch Raila nitie pattern nitie kaka gichalo the first two candidates no work Amina dongi Faki gide kamano 22 27 gi ombre gi kura ria dek mano wach mokwongo madwa kete e mesa kae wach mar ariyo manyaka wangi anasitiyo gi African Union and I was in charge of climate change yakanyo yes Gima African Union, whether we like it or not, is dominated the other regional economic blocks. Oweyo SADC, English-speaking economic blocks. That is a fact. East African Community is very weak. The African Union. SADC, they are there, lakini they are not that strong. They more dominate African Union and ECOWAS and the Sahel region and the region Arab North. So the English speaking is one. We are very weak. Then what Marareyo in terms of Katamna employees, the other positions mag African Union go. Chakre African Union Commission be established. Only Dlamini Zuma ngata chiel kende from English speaking. More South Africa. Mano kende jaw President Zuma. Mano se be chairman from this English-speaking Africa. Only one. Chakre ne OAU collapse. But AU be established. But AU commission okay. These people have been from West Africa. They've been from Arab North, and these are things we cannot actually put under the table. Okay. Mara Day, beyond that, King also in other places, even within the UN system, we are very weak. Mamai is what brings me to my point. Yes. And Nakete Mbuibende also, what lessons are we learning? What lessons are we learning? Nikech gimatemre, as far as I'm concerned, kocho okangose wachogini, kakigo siasa man diplomacy, especially Africa. Nendre ni nyaka walokie kaka Kenya goe. Mondo waser economic blocks gi, mondo waser kuche gi. Mondo next time kata ka wuka ng'e moketo ni the chair kacha. Tuange ni blocks dito mane kura. Ibo gochne. The truth of the matter is ng'eny countries mag Africa. Mokwongo mag Africa nigi jilasi moro kae gi Kenya. Nikech gineno ni Kenya oherwa gi enemies gi. Okay. Enemies gin joma